Ani wang'e ni mbolea ibiro bed ka iore pacho ka mano kaluwore gi jatend migawo mochung' weche mag pur e pacho ka mano Mithika Linturi odiochieng' manyoro kane ochopo e nyim od bura mano mochung' weche mag kamiti mar od bura mochung' ne pur nowacho ni chieng' tarik 12 ma en chieng' juma kata mana juma mabiro mbolea ibiro bed ka ikele pacho ka kawuok e pinje maoko. Joseph, wachak mana gi yote mag joma bende jopiny ooro mabe nyalo duoko kapok wadhi nyime gi thor wach marwa. Apana se duoko wach na waseng'ano. Mana nwaseduoko kik waduokre go. Sirikal ema biro dhi seyo. Koro japur manyocha osepuro kod owuoyo ni. En to wakonye nang'o? En koro wacho ni odwa pesane nikech kaluwore ni mbolea piny owacho nosesego ni oro mbolea e pacho ka mano chieng' tarik 12. Doni winjo ka Mithika Linturi owacho. En gi advice manyalo miye en kano nyiewo mbolea no ka NCPB to kaka President Nyose wacho cha. Bag mano nyiewo go mbolea no, message mano chulo go pesa nikech ka NCPB tichule mana ge pesa. Information no nego beno en go bag mano nyiewo go mbolea kod message cha mondo odhio o give complain no mbolea mano nyiewo ne rach koponu kuom mbolea ma owachi ne bandiaka en achiel kuom gima no nyiewo nikech mbolea duto miuso i subsidized program ok ni gin fake ogibeda beda no wachna ntie 1 2 3 moyud no ok beyo to bende anyalo nyiso jo